Migao mado kaachiel gi ute twech oriwore e chenro mar duoko chien kwan mamalo mar jok manie ute mag ang'ech e pacho ka maneno ni mabuse obedo kod ngima makare kendo ma ok oroch ratiro margi. E bwo chenrono, mabuse 18 mosebedo e twech kuom thuolo matin ne dweche 3 e od ang'ech ma Garissa omi twech ma oko ka koro ibiro dwaro ni gitim tije mag oganda e migepe mopogore opogore mag sirkal e kauntino. Koyango chenrono, ogai mado Martha Koome owacho ni migao mado ochiwore mar loko ngima mabuse ka giyango gima dikel twech margi mondo mi jok man kod ketho matindo tindo omi kum mar tiyo n'oganda. Statistics show us why this work matters. In our lower courts here at Garissa, I just noted this morning that the average remand period is about 1 year, while in murder cases that are before the High Court, it is about 2 years. So long periods weigh heavily on individuals, their families, and the prison system. Similarly, petty offenders should not be subjected to incarceration, and I'm talking to our magistrates here. As long as we have work to do, they should never be incarcerated. Instead, they should be diverted to community service or alternative sentencing options that enable them to contribute positively to society. For instance, prison sentences of less than 3 months should be replaced with offenders being assigned to community service projects instead.